wadhi mbele kod twak marwa Millicent. Iwacho kanyo ni in kaka jal manitiere AI ka kata sekta mano mar lony manyasani nitiere thuolo mag tije mathoth ne rowere. Gin mage to rowere nyalo identify gi yo machalo nade. Kalure ni tiyo yor mbui en gino makare inyalo kata time e ot kuma intiere. Hin mana kod seche moko laptop mari kata simbi mar ong'we yamo tintiere kod network inyalo tiyo kumoro amora ma intiere. Kata kamano thuolo gi gin mage to ere kaka rowere nyalo yudogi. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni tije thuolo gi ng'eny mana kaka wache to bende mana kaka ne kila ng'ato kae wacho ni market ose change koro wabende wa change donge koro Nelson to wacho ni wa create linking account so ang ni wa create mondo wa yud kaka wa connect taparo ni ka dok chien matin kapok lando thuolo ma wan godo e AI gi Nelson no wacho gimoro kaka chako ingeni koro itieko school kae koro idwa ni chak nango mondo chako gimoro tek to manta dear I agree gi everybody ni chako gimoro to tek tana neno ni two things are here to kata two things kende but on my side aneno ni wan gi gik mokariyo madongo it's either ni dwa tieke tidwa timo gimoro ma in passionate about gimoro ma you are very passionate like this is everything to you to nitiere number 2 koro mai to koro dia jo nikech gimoro amora midwa timo kata Joyce in you're not the first person ineno ji osetimo gigi kendo ji oselonye ji ng'eny mosetimo gi mosetimo gimoro amora midwa timo koro kokin passionate about gimoro many ng'at moro ibed godo piny kaka mentor ni mondo ochak puonji ineno kaka koro Millicent idwa donje gik moko mag AI gi kaka inyalo donjo AI koro ochako kwano ni koro gik mana dwa chako kwano gi to ka bi donjo kuom gi ahinya nikech gin gik moko ma technical explaining gibro bet matek matin kuom gi dholuo koro AI one gi so many things research you can go research way or you can go software way ma koro in research in machine learning in research in machine learning in research engineering data science data analysts right kidie software development culture in gi software engineering itself jogo ikomo tigre loso softwares ma watiyogo kata sim ka wan gi WhatsApp it is a software gilose in gi product managers in gi designer ng'at modwa no design mana ni studio ni nyaka bed design machal kamae koro mago iko gin thuolo ma nikanya paro ni rowere nyalo dhi mondo girang gie matut ni magi to gin mage to koro idonjo koro in passionate about gi rang mana kaka koro itiegri mondo mi ichak tijni endi koro skills to mana kaka wawache ni is important more than degree yudo first class okang ne matter anyway in fact Microsoft kama watie wan nyaka gi jok manoko yudo degree ineno itieko mana school to you are passionate about software development ineno tichaka University of YouTube wacho kai matin gi Lisa ineno idonjo mana University of YouTube ka ichako mana puonjori to skills imedori kiduogo e machine learning gi AI korwa koni in gi Udemy in gi Coursera kata LinkedIn ka en app maber kabisa by the way en app minyalo connect miyud mentorship mari mondo okonyi to koni bende nitie LinkedIn learning ma kanyo to koro ena kar learning ma kidwaro timo gik donjo e yo matute gik tech gi to idhi ti iyudo LinkedIn learning to kichako especially kichako mai kora wuoye wi field wani endi mar tech ni o tech koro kako tech ni manya at least ngat moro ma osetimo gino endo ingeni samori nyalo chake ni koro anadwa timo tech koro idhi chako LinkedIn ti ang ni chake courses moko ma wawuondre ni ka koro wawacho ni class 1 class 2 class 3 class 4 in kati dhi ichake gik jo class 8 to karone gichake gik jo nursery koro ang ninge nade ang ninge through iyudo ng'ato ma mentor imanyalo ngisi 1 2 3 to okidhi ne ng'ano ka onge gimoro amora misegatim mikia kata gimoro idwa mana waste time mare kipenje gik mang'eny
penj ng'at at least ka ise nono matut ni adwa timo software development entails ABCD XYZ kaka ni chake kanye koro to ng'ani bende wach mai to ng'ama passionate adier ng'ani dwano timo we akonye ineno to ka iwita ng'ato question ma open ended question ma ok make sense e LinkedIn bende idhi bet gi tich matek to manadwa medo any opportunities to are everywhere kikwa wach ni opportunities onge especially korwako ka tech koni to opportunities ng'eny nikech through LinkedIn no bere remote work wan godo ibete odi inyiew mana laptop 30,000 or less ang'eni 30,000 be samoro nya bet matek ni but kiyudo pesi moro matin minyiewego itiegri skills gieki in kori manya tich moro Europe tibet mana pinye odi tiginene itiyo tijini ibet remote work goeko opportunities ni kamora kata kae kamintie ni Joyce opportunities nitie kata an kama ntie koro Microsoft personally kawuoyo korwa nitie opportunities an ang'eg ni adwa timango in 10 years time ok adwa bet samoro ni pod atiyo e kambi adwa bet ni koro adwa na medra school ineno adwa na medra school matin to magi gin gik ma anan kare an gi tija an gi everything but okadwa ga bedo inside a box bedo contented ni koro an godo keep learning kasto every time we keep learning opportunity moro kendo yudre ineno koro kimedori skills opportunities gieki ananeno ga ka giyudore reaching out thuolo ma aneno kadhi mayo wawang'a to mbaka pod imit kata kama